Bas sirkal mochung'ne chenro mag loso kit lai mag somo e pacho ka mano KICD osetieko puodho kit somo duto ma ibiro som e kidieny mar somo mar senior school machakore ayanga dwe mokwongo mar higa manyien. Jopuonjre duto ibiro dwar mondo otim kit somo 7 ka kuom mago 4 biro bedo mochuno jopuonjre duto otim ka 3 modong'. Japuonjre biro yiero kaluwore kod kit lai mar somo ma oyiero. Kodong' mana dweche 4 kende to grup mokwongo mar jopuonjre donjo e skunde mag senior ma kepo mare biro tim dwe mokwongo higa manyien. Sirikal dhi nyime kod tielo mogik mag ikruok ne somo makamano. E oboke ne ute fwambo, migawo mar somo yango ni duol mochung'ne loso kod puodho kit somo e pacho ka mano KICD osetieko puodho kit somo duto ma jopuonjrego biro timo kuom thuologo mar higni 3. Tok jopinynego koko ewi kit somo mar kwano mane gidwaro mondo jopuonjre duto tim, kit somo no koro dhi pog nyadiriyo. Kwano mochuno e ngima mapile ma ibiro tim kod jopuonjre matimo lai mar somo mar social sciences kod mano mar arts and sports motis in essential mathematics ka kwano hie kata core mathematics ibiro tim kod joma timo lai mar STEM. Kit somo moko mochuno oting'o Kizungu, Kiswahili kaachiel kod somo mar tiyo ne oganda. Japuonjre ka japuonjre nyaka tim kit somo 7, nyiso ni tok kawo kit somo mochuno ne jopuonjre duto go, japuonjre ka japuonjre dhi yiero kit somo mamoko 3. E kit somo 3 gi KICD wacho ni japuonjre nyaka tim ok tim ne kit somo 2 kowuok e lai mar somo ma oyiero. Nyiso ni nyalo kawo kit somo duto 3 kowuok e lai mari kata kawo 2 kaeto achielno iyiere kit lai mamoko. Mak mana KICD bende wacho ni nyalo chopo kama dwaro mar tich ma japuonjre diher nyalo dwaro mondo yier kit somo achiel kachiel kuom lai duto 3. E bwo lai mar arts and sports science kit somo biro bedo 4. Mano tingo sports and recreation, wer gi miel, tuke kod loso tuke kod fine arts. Jogo moyiero lai mar social sciences ni kod kidienje 14 mag kit somo mag dhi yiere. Magi oting'o literature, dho mama, fasihi, kit somo mar loko gi lwedo, dho jo-Arabu, dho jo-Faransa, dho jo-German, dho jo-China, CRE, IRE e kind mamoko. Ne joma dhi timo kwano aching' e lai mar STEM, biology, chemistry, physics, general science, pur gi pith, computer, home science, aviation, gedo, loso stima e kind mamoko. Kamano bende kit somo mar physical education kata PE kod communication and technology ibiro puonjo puonjre duto mondo konygi e dago ngimagi mapile. Mogik, sirikal bende biro dwaro mondo skul ka skul obed kod chenro mag lemo kata puonj e weche mag yie kaka achiel kuom yore mag neno ni jopuonjre opuonj timbe mabeyo kod dimbruok gi ritruok makare. Onge japuonjre kata kamano ma ibiro chun mondo dhi e puonj makamano poni puonjgo ok oluwore kod yie mare. Nyakora mogigi kanyo wadwa ni mondo mi wakaw yo mokwongo chenro pod en mar ang'ich welo na magi TV